Riwruok makendo ratich oganda Vocal Africa oriwore kod familia mar joma nowito jogi e kinde ng'anyo mar kwedo medo nengo mar modhi e pacho ka. Vocal Africa yango ni ng'anyono noyo ka ji 20 owito ngimagi e pacho ka mangima ka gidwaro mondo piny owacho chul jogo ka Ibrahim Joab nigi mathoth. Lit nokwako wenge Anyuola kod joked ni ratich oganda e kar tatije maduong' ma Vocal Africa e boma ma Nairobi. Anyuola mag joma nowito ngimagi e ng'anyo maduong' manotimore tarik 21 dwe mar Ang'wen 2026 kikwedo medruok mar mauta nochopo apisno ka gidwaro ratiro ne nyithindgi mane owito ngimagi. Anyuolago oseyo obila ma giwacho ni ne onego wedegi kaluwore ni thothgi ne nigi adhonde mag lisasi. Na to make the matter worse, tumefanya maombolezi siku 6, hatukuona anybody, na hata kwa mazishi hakuna hata MCI, not even MCA, hakuna mtu yeyote wa serikali, hata chief, hata mzee wa kijiji. Ilikuwa ni sisi. Sister yangu hata ana nyumba, hana mbele na nyuma, alikuwa na tarajia watoto. Anyuolago dwaro ni okas ratiro ne nyithindgi kendo neni okang' mar chik okawne obila mondo nek makamago kik wuogi e kinde mabiro. Mimi ningeomba tu hivi serikali isikue tu kawaida vile watu wanauliwa, na inasemekana tu wataanza kufanya investigation na wanafika hapo na wanaacha. Ikuwe serious kwa wale ambao wanafanya hizo maneno, ikuwe funzo kwa wengine. Apisa mar Vocal Africa Hussein Amisi ojiwo wach yudo ratiro ne familiago kendo ojiwo duol mar IPOA mondo okas nonro ne obila makamago. While investigations are often announced, justice remains painfully slow and in many instances entirely absent. For far too many victims and their families, accountability has become a distant dream. Parents who lose their children receive no justice. Widows receive no answers. Children orphaned by police bullets receive no support. Bende odwaro ni duol mar Kenya National Commission on Human Rights onywak jogi e nying joma idhi michudo kaluwore kod lal mane giyudo. We will continue to push for justice for these families and many others who are not here today. Together with the families, we want to reiterate the constitutional right that the people have under Article 37. It is not optional. The police must protect the lives of protesters. The country cannot afford a situation where peaceful assembly is treated as a criminal act and where police officers view protesters as enemies rather than citizens whose rights they are duly bound to protect. Ibrahim Job, Ramogi TV, Nairobi. Tok report mar Ibrahim Job nyakora Ramogi wadhi e yueyo.